pimna piny machon ka koro watieko. Piny machon nene weche bedo nadi yor keny, nyombo, goyo dala, kinde machon nitero nyaka mon. Pith, chiemo, kuma untiere ni to nudhi nyaka e nam. Nitiere pogruok maduong' gi kaka sani nyikwara mogi odak sani. Miya mana matin kaka kinde machon e yore mag keny ne bedo nade. Nyombo. Wuod luo kane in jaduong' tisenyuolo wuodi opong'. Tanyuola madala gi gie maneno ni ng'ane koro romo kendo. Ma jaduong' luong wuode ng'is ni ng'ane nyathina wuogi dhi Kanyameru kata Kawayu mondo ging'i ni nyako moro ni wuok idhi wuoi ne dhi kata Kanyamin kata Kawayi kata kosiepne moro luongo ni nyiri biro ire to obudho kodgi basone na pisi momako wang'e oluwo ni pisi ni in adwa ni wadagi to kama neno ni nitie kata dera moro dala gi nyako guya moro to waigi no kwere nyako mineno no beto berni to oko ber dala gi rach dala gi ok ber gin joma milo mach gutieno kata ber kamano kata dala gi gombo moro nitie ne osenegi e ng'ato chieng' moro nyalo luwe omiyo jal mamiwe ni mikaw mai madala gi ber ni gambo nyako to nitimo nonro mar kuma oaye kosenon dala gi kaka chal in wuoi midhini be osenoni ong'e dalau kaka chal jo dala gi nyako ng'eyo to dala midware nyarwano chanade ng'ato ne bedo mawuotho e kind ji ni jagam ong'e wuoi to ong'e dala gi nyako jagam jadhok ariyo ja kubiro koni owacho dhok maber kodhi kocho wacho dhok maber jagam dhok ariyo ni gama gama nyako ne ok ng'ato yud nyako mito kawa kawa wuoi ne ok yura yura nyako no yude e chiro to ting'o biyo go dala kobiro go riembe ka riemba wuon riembe riemba koro ka nosegam jagam oseloso weche ka kuri chako weche mag nyombo ka jagam oseloso weche eka koro ikaw dhok itimo nade itero bende ka ni itero dhok ok ni chuor nyake mane itero dhok ikago dhok ikaka dhok timiyo joote ema dhi chuor nyako dhiang' be kigole kul midhi nyuom to jaduong' ma wuon pacho kaw po emochwado go dhok midhi nyuom nikech pono ene yien mayom mondo kenyno obed mana mayom baso kosechwado dhok itero dhok kosetero dhok joter dhok kodhi kuno chiemo ma gidhi chamo en mana gweno dhi negne gi gweno gichamo ginyalo nindo kata ginyalo duogo ka ginindo ka gidhi ndalo doyo tiketo gige ninda ninda joma ne otero dhok kinyi terogi e puodho nikech gidwa golo nyako dala kanyo nyako ne mocha konyo min doyo koro gidhi giruchore e puoth marono gidoyo